Maru sani chalo nade? Pod wakonyore nikech kata sani by then okona nitiere wer moro makonyo okona noda wero winya ndare ina penje ni to ijathum ida wero jathum wadunie omora umori koro adhi konyi igika giwere ang'o miyo ng'ano dwa wero winya ndare te nyiero bwana umera odwa nyisi gimoro abadhe gima inyowa sani sana upcoming artist wantiere gi pang'ang'a wan gi propaganda to wan mwang'e industry moingo joma nokwongo bedo industry ka sani gimoro moro kida winjo tiwinjo kuom upcoming artist tadwa nyisi gimoro ni kidwa dhi mabor nyaki nyenyekea to nyaki bed ng'at man gi luor an ing'eni kawuono joka te dongo na gin malo kanyo to konyiso ni gibro siko malo kanyo but time ng'ato en time ng'ato ting'eni siem marach mani ng'eni kono gene bwana un kuma unte maluburu rumo mondo wakaw mano to gima ber kech oningo bed ni miyo gi encouragement okanyiso gi kamano kata Lwanda Magere no rumo. Koro in short message mimiyo wasani madongo en ni gidhi rumo wuoya koro gini wasani udhi rumo e samo winjore koro giikre mondo ukaw kargi. Ano kada kaw kar ng'ato. In fact, Omari ano kada kaw kar ng'ato. An ago pesna. Oka compete ng'ato. To be oka compete jaluo. Chutho gima gombo. Chieng' moro angla. Ubede kaka Lingala. Ini winjuga wende Papa Wemba. Iwinjogi. You understand? You understand wende Koffi Olomide. But gin songs minyalo winj kamora mora na gombo ni chieng' moro mbele ka ubede ni oangla kwa dhi kata mana koro wambo wadhi Kongo to ng'ato winjo timbe Jezebel mitne amita timbe Jezebel ma chune no biu olan gimiluongo ni dholuo an mano e gima gombo ano kanyal compete gi my fellow artist anakia gimo compete okanyal laura gi my fellow artist in ilawri gi outside world adwa ni owanglo wuogi winje e piny mangima miwacho ni ajawa to the world cha ajawa to the world no gin serious gima gimin ajawa to the world no ken gima serious kine ka jogi dhigo chuga loka bwana iwuo nade iwuo sadi gin serious to gigo chuloka bwana Omari biseneno ka Koffi Olomide bire Kenya to gi ka artist wadhi loka pogruok nitie kosonge ngeni chako wacha dieri moro ere pogruok mane kinde kanyo donc gibiro gi ndege gite Jakenjo be wuok dhi gi ndege kwendi oluong kawuono jawangla moro maduong' ma famous moro maber kabisa to ma Kenya tiluongo Koffi Olomide tiwacho ni jawangla ni odhi okatenrez ng'awa Koffi Olomide. Is it making sense? And then uwacho na jawa to the world. Kusan moka winch kizungu mari samori nyalo explain na. Ere kaka gombono kete. Kech ingeni one ma LTN like wawacho ere kaka in chunyi gombono kete kech aneno ni kizungu maler. Kizungu nyalo understand kizungu. To da penji ni what do you understand by the term to raise katin reza en ng'ama chal nade sama kata oluong show moting'o jothumbe moinga dek ipange kulingana gi umaarufu mari ariambo gimoinyowa en ni fans ng'ane mane gimotieko ok wadhi chopo gimona jawa to the world maka wuono ka Omari support thumba to kiny kaneno ki support thumba ng'ane tin jawasika to wadwa ni watere ajawa to the world koro kwadhi chopo kanyo any soon unless we change. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela.
kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo-ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom jo-Angla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kabedo hosted gi Tibim International Studio maler. Angama tayo ni chenro nege pile pile denda Numarinas Umari chieno jemo ne mbele chiene meneno to mbele mengo iwe bedo ng'apa chiricho eming'ondo boka kati nyalo wacho ni Umari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono wachakwa kelo kaendi artist manyien kaka walando ga pile ni wan watimo promotion koro kik jok moko wachi ni en pang'ang'a. No, it is something that is working and it's ongoing. Maning'eni kora donjo ni e kizungu. Giminyalo timo en ni subscribe ne YouTube ni endi kapok subscribe mondo ibed updated anytime my LTN live ibiro yudo wakanyo no endo. Med mana bedo koda wawinja ne Stoch Silas oko thumbe mage nochako nang'o sikunde dhi nade nikech sani be koro wadwa chako donya ne wach buka endi wang'ia ne koso ni emomiyo nitie gik moko maricho richo madhi mbele samoro walak sikul mbele kaendi. Silas Umari Okan Silas. No, nyingi en ng'awa? Iluonga ni Jeneza Fire. Oh, to kare ne kwalo namb Silas. Ing'e kigocho to wuok ni Silas. Kaso imbe na aluongi kachendo to iye na iye. Wachore machiegni mondo mi be ikona. Ing'e ni mano gimarany kecha afulo nying moko mari. Kori wacho ni nyingi ng'awa? Yeah. Ginyinga iluonga ni Jeneza Fire. To Jeneza dung sanduku ng'ama tho? Umari nitie rachi sanduku ng'ama tho. Mokonge jakanye. No, ing'e sama nyayudo nying mamit kia ni mano gimarach. Debe ni jaomo be kowinjo nying mamit en Jeneza. Ano mano nying mamit ng'ato chako nyathine ni Jeneza Tieno. Kowinjo ni sanduku ng'ama tho. Umari, okay, an japinje ariyo. Gisani an wuod Siaya ja Kisumu. Yeah. Manyiso ne idak Kisumu. Yeah, gisani. Intie ka kuri let gi ng'ata Homa Bay? Mana nyalo bedo nyamgono dhubudu bare kata Simi Nyaima. Gisani ndi Jeneza, iluongo ni Jeneza? Jeneza Fire. Nying mar Jeneza ni biro nade? En makuri ing'e ni ng'ata nyalo penjo ni Jeneza nikech kata kikete ka ni Jeneza ng'ato biro penjo to ng'ani debed no uso sanduge, oloso sanduk, koso no gole sanduk, koso lose gi sanduge jothum uloso. Omari nying ni o mabor matin. Emwadwaro. Actually neo kang'eyo ni chieng' moro ni bed Jeneza. Kinyina nyalo bedo Jeneza. Okay. Awacho niya kachako to ne wachako kagima nadhi nadwaro platform. I now feel ni an gi gimoro kuoma but kuro nadwaro platform. Kuro nadhi kamoro ma jomoko ng'ano ing'e moshwana moro mabe gine to gi kimbi gine. Kuro ne gin gigo siasa tan nadhi kacha chana tero jokes ga. Okay. Anawe siasa wacho giga monono. Kama ne gini kuro bire ne chieng' moro awacho ni koro apuonjo ganda wawuoyo gi China makiny kwa dhi ng'any to kuro police okwinj gima wawacho mai makuro wacho ni ka wacho ni chieng' chal chund chieng' liet pato mano left onge police moro madhi ng'eyo gima wawacho ka wacho ni bolingo nako chunde na command right jiteo chiko right to kwa penyo ni merudhi wuoth mabora biyo ng'ora jite chung nikech mbele rach.
Koro mari No, na dho China. Chun cha brand new na China bwana. ingeno mari. No. No, hapa dwa dhi China. No na dho China. Awachoni koro nanadhi. Koro apuonjogi. Koro gidho China. Koro kiny wawuoyo gidho China nikech en tich adek. Baba nopango ng'anyo didek. Koro awacho ni kiwinjo ka wacho ni chieng' chal chuny chieng' liet pa. Mano right. Ji te dhi right. Chieng' chal chuny chieng'. Yes. Chieng' Chal chuny chieng' liet pa. Okay, mano right. Ka wacho ni bolingo nako chunde na komande. Mano left. Wate wachiko left. Ka wacho ni mirudhi wuoth mabiro biro ng'ora. Ji te chung' mbele rach wasomo rada mar polise. Okay. Koro ka mane ka koro no osedhi successful. To koro ema chako nyisogi ne ok wadhi bedo gi kierere mar dhi kate polo. Wadhi bet mos wang'ini to Raila dhi e hell koso dhi e ngima. Kodhi e hell wan te wadhi e ngima. Kae kama koro jeneza bire. Kama wacho ni jogi jowuoche. Shakaola ne kaka ji otho. To an fundi wa jeneza. Aleo gi sanduke ka gimiyo mana jomoko nono contract. Mos wana moro mineno ni koro gibandika ni fundi wa jeneza. Koro iluonga ni fundi wa jeneza. Koro achiemo ni an fundi wa jeneza. To jeneza ok rach mari. Luwore kaka in mikete pachi. Ma in jeneza berni. Berna nikech en bao. Ang'o momiyo jeneza rach? Dong ing'eni gimoro moro mosebedo associated gi ng'ama otho like jeneza kata sani madang' ng'ato chieng' birthday ni ng'ato kelo ni akela jeneza moro mowir masawa nyaka jibuoge ni ei to ng'ani yajuo Omari magi gin gik mane anyalo wacho ni kelo wach somo magi gin gik mane apani wasunge mokelo mondo blackmail go wi dhano. Ineno wan chon jeneza gi wasunge mokelo kaso keti pachi ni mondo ing'eni jeneza rach. Emomiyo ineno ka kiwinjo ni jeneza nitiere design moro mar law makirwako ti wacho ni macha jachien. Iseneno jachien Omari? an personally pok aneno jachien. Oh dia minge kaka mani winjo befununu moro ni nitie kaka natiyo gi jachien ni baba pok anene. Omari ng'eni nitie design moro ka ng'ato rwakore go ti wacho ni ng'ato rwakore kidi jachien. Kwani ki jachien mari ni ng'e kaka jachien rwakore? Lewni ma black. Ang'o mining'eni lewni ma black emarach? Kichwacho ni jachien obedo associated gi gik moro tenge wich mogar iwinjo kogno mabocho like akia kuno gigole but that is Mari apani iwinjo jeneza kumoa mane kama jeneza yeah. Masani koro in inyalo pakore ni in jeneza fire. An jeneza fire. Mano kore nyingi mar sana koso ena mipakurigo. Mano kata donje YouTube sana. Jeneza fire. Yudo wende ma waseketo machalo timbe Jezebel, machalo lith jaganga, chalo ndikli nitiere YouTube. I-click jeneza fire. Jeneza fire, jeneza fire nyingi manyingi koro en ng'awa ma kwa oro nikech ang'eni sani ka oro ni pesa mana wacha kikibed gi geno nying mani mawuok Ki sani nyinga mantie ID iluongo ni Silas Owiti Ochieng. koro kan marasa mana luonge ni Silas Lore ni iluonge Sadi. Ng'eni simba koponi ng'ato gocho bwana to nyaka yud kamano. Koro sani endi dang' wawach ni Nairobi ka endi awinjo kitajo jok machalo Omosh 1 Hour and team Jacaranda. By the way, big up team Jacaranda. You people are so amazing. You have bigger talents, you know. You have big people that have been talking to this country, you know, and they have been addressing our issues. In fact, I just love strength and courage that those people have. And I believe that one of these fine days I'll be walking, I'll just be popping in. Abro biro Jacaranda kanyo bwana anytime. Nikecha yudo ka unge talents and then ngufu muwoyo godo.
it's so amazing. Ineno ka jok moko nitie karen, jok man gi pesa, jok ma oningo bedni ok care but oluor kamon. Jakaranda pani konyo machuo dake, and anytime very soon expect LTN abubire pap kanyo endo mondo mi bende wawinje achiel ariyo adek matimore Jakaranda kanyo, not specifically for siasa but maybe wanyalo ng'iyo generally gik ma ukale, gik ma bende udhi through kata komaku gini kaka neno ka samoro mosh wanawa gini mako police biro ji rengo seriously, gik machalo kamago endo. I think it's high time mondo wachak address gi. In be winjo kitajo Jakaranda, are you one of Jakaranda team? Anyalo sungora ni an product mawuok Jakaranda. And gima dwa nyisi ni Jakaranda omiya learn gima nitie inside me. I felt there was a time mane wan go nyulo Kisumu, and nyulo nyisa ni baba, the best thing menyalo timo mano ne 2020 ka wan gi Steve Ojanam, ka wan kamoro kapoyo bigi ka Steve Ojanam gi nani Elvis Kadori, koro nwatimo ga online show e Facebook. And I used to be a backup singer, ne a backup ne Steve Ojanam, but naluor natine igi. Ane mana nyathi igi Steve Ojanam to nani bene wer lakini embe nokonya ng'iyo jitir Elvis Kadori. Koro jogi mane onyisa to nyulo nyisa ni bwana kidwa bedo manoma dhi Nairobi. Koro kane 2020 dwe mar abiriyo akaw initiative ago mijengo na moro, ago mijengo 1 week tagocho ne osiep na moro anyise ni baba amba da biro dongeni ni ata anmisani manoma ala biro Nairobi. Koro jamani bunyisa ni bia wago matek. Koro nyisa ni ot to kik chandi bia. Koro ka biro baba ot to nayodo to nenot ka kiwinje no. No, yudo ka en not kaka ni kure. Omari bise chopo maine dosi to onego bedni ni mi yostia wadno. Ni biro ni mondo konyi to yudo kaka ine ma irito konyni. Bwana aido ka yani ot chwar ni upongo to jininde lo. Mari Nyasaye obedi Nyasaye. Nyasaye obedi Nyasaye. Koro wathagore kamano. Kaluore koro kadhe nikech noyudo ka babu wato ne nitie Nairobi. But gima ber mana nyayudo kuom babu ne onge nikech by then noyudo ka babu osebedo gi leukemia, blood cancer. Moyudo ka pesa moro mane ntiego noserumo, nobedo detained, koro olorne Kenyatta, okonyalo wuok tene e third stage. E pesa rumo makoro okonyalo wuok. Koro ma Omari ema wuok to anyiso jamani ni bwana dong inya yudo na tich mora nikech koro at least an mwanaume. Koro tich mane nitie Omari ne tich ingene mora ne noluongi ni biro dak ni ot nitie, yudo ka ot en ot. Koro sani wacho tich yudo ka ne en tich. Omari odiochieng' mokwongo tera e tich ne otera kamoro mi scrap kuma koro huamisha scraps. Koro ing'eni osiemna ni udhi tiyo gi joka to onge ng'ama neno. Apenjo ni jomage. Omari machopo koka fwenyo ni magi dhendni jogoro tenge kabisa to onge protective gear mora titiyo to ichwako gi kamoro, ichwake kacha kosebet maliet tidolo gi mana an Kawa West. Atiyo kanyo 2 days. Omari en tich moro makia yol e gombo tho. Kore mawuok kachopo 2020 dwe mar 11 tema koro babu atho. Koro wadok dala.
Koro ka wadok dala tema abet dala mathin tema yudo jama moro luongo ni Soft Mahewa. Soft Mahewa ne chunye ne gombo wer but composition maber to nokia. To nyisa ni bwana adwa ni usna wendi moro ada dhi gol. Nyise ni bwana sawa wero ka usni gima watim wadhi ambe awere matin. Koro kwadhi to adonje studio. Ing'enga mane produce nwa tho. Mano koro duogo dala koro last year. Aduogo Nairobi. Ngama koro produce nwa tho miluongo ni Othure. Wadonjo. Othure jawae, Othure Wunyairo, Othure Wunrude. Tana kowe mbala mwezi ni kanyo Othure ni ka. Ana kowe akowa mondo at least anga team ne backup. Tanyise niya gini ngol Kiswahili ni ok mit. Wachake niya bedega king'eyo ni nyalo ringa tenga yao samori nyalo ringo samire ponyaki nyalo ringa tenga yao samori nyalo ringo samoro kasta nyise ni adwa winjo kaka ne olo gino nikech anti ng'ina ng'eria jodolo madongo no ringo wang'e yes samori nyalo ringo sama dhiero bire nyalo ringo wang'e yes. Oh, sama chando biri nyalo ringo wang jalamo samore nyalo ringo samoro koro ngene dhigo parodi mamit adwa winjo ni ne ole na samore nyalo ringo wang Yesu samoro koro hit koro kaka duolo mare koro ni samori nyalo ringa tenga yao samori nyalo ring samoro samori nyalo ringa tenga yao samori nyalo ring bedega king'eyo ni nyalo ringa tenga yao samori Samielo nyaki nyalo ringa tenga yawa ma samoro samore nyalo ringo kore manyise ne ya bwana we akang bwana gena dana noje bandu no but it's okay manyiso Soft Mahewa ni thumni adwa ni koro body idonji ni ya okelo ndi mama ndikili orepo ndikili nyathina ndikili koro onyise ni baba magine ne gima chal kama rwake iti koro mari nwadonje studio saa 2 kowuok saa 11 onge gima wasetimo koro ng'ani go agandikli odhi obedo ne nduklu mbala kore baba gini okene nduklu gini ene ndikli mbala mwezi penja niya ba okitemane to mbala mwezi oketwa live TikTok kuran kaka na donjo ni okelo ndi mama ndikili orepo ndikili nyathino ndikili kanyima na yudogo pesa magologo two other songs TikTok mar mbala mwezi Gino supporti ji owacho ni mbala mwezi walo kusungano record ningani record miwa namba ne kanyima na ido 15,000 cash mano katanu aketi live 15,000 bakuri gologi mano katanu abeda ke data na keto jambo ni live ayo nyiseji kikocha joma mine jogni giro mahutu ibiro kamar manyo de ni mine nigi utu anga winjo kumikelo no wanyisi ei pes gite mine monoro na pesa mi save namba ke okasave kata kasave to mano to kora amba manyo dayo by the way usechungo ji na winyo yo moko no nyeo nigi geche kaso dio drop anto kunyeo na to gari ma drop ino ka drop okay koro kanyima na yudogo pesa mana gologo timbe Jezebel ta gologo Olith Jaganga
Timbe Jezebel naneno ka Jack Kaderio notimo go challenge mas serious ahinya. En thum mamit na Timbe Jezebel. Kata na Kenny ne miwere. Yeah, Timbe Jezebel wane mwawero. To Otundo benitie. Otundo golo sani wan gi thumbe aboro. Mwangolo Sound City Studio. Thumbe aboro. Makata nyoro ne it happens no ariwo studio gi Emajalam. And we shared a lot. Gi Pija Kaeli. Kane onyisa ni okay. Okrach. One gi 8 songs. Mwa the goal. Timbe Jezebel Mari ingeni thum. Onego bedo ni wagoye. Tuwang'eyo ni ang'o momiyo wago thum kata ang'o ma kowuok e dhogi nikech babu wanohero ga nyisa gimoro ni neno chon thum ni serogo ok ochuno ni kata ne nyaka idhi kon nyako na dwari inyalo ndika thum Awino Lawi moro mamit to soma wer ni modonje box to nonyisa ni kigo thum to go thum minya sergo. Ok minyalo sergo. Doki wacho ni babu ne wacho ni thum minya sergo. Wache dhoga. Okay. No wacho ni go thum manyalo miluor. Thum nigi vulgar language but ng'i kaka ikete vulgar language gin weche maricho. But ing'iyo kaka ikete manyalo miyo obed gi madumu makati setho to podi biro pari. But gima rach ahinya omit sechego to rumo piyo. Yeah. Koro Timbe Jezebel sama nagole sama koro nyirigi no amua ni koro gichamo fe adier mar Nyasaye to ka gidhi e mtandao to giluongo ni Daughters of Jezebel. Mai mana igoni gichamo fe but gidhi gipakore ni bwana wan Daughters of Jezebel. Wan Daughters of Jezebel. Mai mana nyise eni Timbe Jezebel ae kabisa Timbe Jezebel ni mama Timbe Jezebel michame fea Timbe Jezebel ingeni Timbe Jezebel ni tokidero Timbe Jezebel ni mama Timbe Jezebel ae kabisa Timbe Jezebel koni Timbe Jezebel ae kabisa Timbe Jezebel mikono juu ingeni kakende moyieni mikono juu nikech ibede odi kori neno wa LTN but nitie kuonde moko mawinjo ni kakon mikono juu to si muodhe mani ngene wacho kanisa kanisa siasa kopo ni idhi campaign winjo ni mikono juu e campaign kaka mag Ruto si muodhe campaign mag Jojo Karanda si muodhe. Okay. Ingeni nitie kumikalo chien ni ati nubede studio nyaka saa 11 onge gimusetimo kaste donjo e studio nyiso ni jama monitere studio cha to ne luoko mika werno miwero kanyo kigwa wuoyi ni luoko wadu minitero Omari ni luoke machok luoko ng'ato nikech wadhi matere ene motame anyisi ni songe nandiko anta onge pesa songe kuro bio kausi ni ateri mani studio otamore kuro wan kanwa goe to nowuok jamano be pod uno siepe koso neno ne luok nikech ing'eni kata koponi atine for example Mosh wanawa en osiepa kata Onyiti Bim and then tie nyako moro achiel ma ng'ani dai nyako nyalo tamore atama e yo maler mokasemo to wacho ni bwana anahero mari but iyudo ni nitie chuki moro machako bede nikech Vivian ne wadwaro Vivian wate to an Vivian ofolna koro iyudo ka Onyi chako chukia kata Mosh wanawa in udhe gi chuny maler idwa ni mondo jamani ogo thumni otamore ere kaka relation usani nitiere be podo ginde wuoyo kosogo ni bwana jamani noluoka kumo Mari nitiere ga gimoro niya ing'eni okay asero nyako moyiena moadhi kode koro weche mag ng'ango nikech marito dak otamore odhi obedo 1 minute man an kaluwore gi safa manyako ni onene ot adhi asere to yiena to yudo ka nyalo timo ne everything manodwaro pod an maja makosa
ito kora ngene okija makosa gima wacho kaja makosa nikech atere nyake studio gima wacho ni relation maru sani chalo nade opodo wakonyore nikech kata sani by then okona anitiere wer moro makonyo okona noda wero wunyandare Tinda na fejeri to ijathum ida wero jathum wa dunia omora umori koro adhi konyi igika giwere ang'o miyo ng'ano dwa wero wunyandare te nyiero bwana umera udwa nyisi gimoro by the gima inyowa sani sana upcoming artist wantiere gi pang'ang'a wan gi propaganda to wan mwang'e industry moingo joma nokwongo bedo industry ka sani gimoro moro kida winjo tiwinjo kuom upcoming artist tadwa nyisi gimoro ni kidwa dhi mabor nyaki nyenyekea to nyaki bed ng'at man gi luor aning'e ni kawuono joka te dongo na gin malo kanyo to konyiso ni gibro siko malo kanyo but time ng'ato en time ng'ato ting'eni siem marach maning'eni kono gene bwana un kuma unte maluburu rumo mondo akaw mano to gima ber kech oningo bed ne miyo gi encouragement okanyiso gi kamano kata Lwanda Magere no rumo. Koro in short message mimiyo wasani madongo en ni gidhi rumo wuoya koro gini wasani udhi rumo e samo winjore koro giikre mondo ukaw kargi ano kada kaw kar ng'ato in fact Omari ano kada kaw kar ng'ato an ago pesna oka compete ng'ato to be oka compete jaluo chutho gi magombo chieng' moro angla obede kaka Lingala ini winjoga wende Papa Wemba iwinjogi you understand it? You understand wende Koffi Olomide but gin songs minyalo winj kamora mora na gombo ni chieng' moro mbele ka ubede ni Ohangla kwa dhi kata mana koro wambo wadhi Kongo to ng'ato winjo timbe Jezebel mitne amita timbe Jezebel machune no biu oland gimiluongo ni dholuo an mano e gima gombo ano kanyal compete gi my fellow artist anakia gimo compete okanyal laura gi my fellow artist in ilaurige outside world adwa ni Ohangla wuogi winje e piny mangima mi wacho ni ajawa to the world cha ajawa to the world no gin serious gima gimin ajawa to the world no ken gima serious kine ka jogi dhigo chuga loka bwana iwuo nade iwuo sadi in serious to gigo chuloka bwana Omari biseneno ka Koffi Olomide bire Kenya to gi artist wadhi loka pogruok nitie kosonge ngeni chako wacha dieri moro ere pogruok mane kinde kanyo donc gibiro gi ndege gite Jakenjo be wuok dhi gi ndege kwendi oluong kawuono ja Ohangla moro maduong' ma famous moro maber kabisa to ma Kenya tiluongo Koffi Olomide tiwacho ni jo Ohangla ni odhi okatenrez ng'awa Koffi Olomide is it making sense and then uwacho na jawa to the world kusan moka winj kizungu mari samori nyalo explain na ere kaka gombo no kete ke ingeni one mile tien like wacho ere kaka in chunyi gombo no kete ke chaneno ne kizungu maler kizungu nyalo understand kizungu to da penji ni what do you understand by the term to raise katin reza en ng'ama chal nade baba kizungu baga momi umbese na tiyo tana poda makuni microphone lera giki Omari sama kata oluong show moting'o jothumbe moinga dek ipange kulingana gi umarufu mari ariambo dak jathum maduong' chak gocho koka jathum moro ma koka biro onge jathum mathen by the way everybody is a king in his kingdom ora ma imbe kumibere ne imbi nduoru wika ni you are a king on your own nikech nitiere joma o believe ni nitiere message makaoro to chopo negi gimoinyowa en ni fans ng'ane mane gimotieko ok wadhi chopo gimona jawa to the world
Maka wuono ka Omari support thumba to kiny kaneno ki support thumba ng'ane tin jawasika. To wadwa ni watere ajawa to the world. Koro kwadhi chopo kanyo any soon unless we change. So we should change our ideology and beliefs that we have. Makopone ineno ka ng'acha mielo mari to kobiro iri to korichako kuot. Oning'ing'ene wate wania jawa. And kawuono ng'ane nyalo mielo mari, kiny ng'ane nyalo mielo nyango, urucha ng'ane nyalo mielo mondi, mondo wapush urugini to the world. That is what you are saying. Gima wacho nikech thum ka thum nigi taste. So, a moment ma ochak miwa platform. A moment mochak miwa platform. Iwinjo ochak miwa platform ochak miwa platform kuma wan gi international artist. Don't you think that one is a step ahead in putting in manakethe and what is curtain raising? And on the other side, on my side, I see it to be a positive deviation, because for you to get such a platform, I think it's a big thing. Kuru watch platform ni madwa na go lieta penji penjo moro. Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Mdogo. Star League Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Wadatacha. Prince Max. Okoth Jarapogi. Elvis Kadori. Tony Ndiema. Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000, kaja tabudho no bed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie boigni 18 kwa tokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Monde yudu paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela Star, ochiko aria dek hash. Samoro temo gona sim, mama temo gona sim. Oteni, usimni kod LTN, Luo Trending Nation. Nyakora mogi machiegni ne pod wan kaya chaendo break matin no wayude pibe wa modhi kasto bende no winjo lendo mopogore opogore mag ohala. Imed parni ni kija lemo ija ohangla ija comedy los Skiza Tune. Skiza Tune biro konyi, Skiza Tune biro miyo okigen mana show mipango kende. Omiyo kata si mar Ibradi Company okonyo jothumbe mondo me obed gi Skiza Tune komakore gi LTN Luo Trending Nation. Kanyo endo bichaki paro ni tarik 1 wan gi show ma serious e Gesa Villa. En show mar iluongo ni V Mdogo golo album launch miluongo ni Heramit Tolit. Omakore kaya chendo gi LTN. Be aneno aparo ne inyalo neno interviews wa mosebedo katimo go eko. Watimo mana promotion mar upcoming artist. Wadwa ni wabiuru kachecha kwa wingi. Donjo en mana 400 kende. Angeni chake ko 200 sani, chake ik 200 juma mwadhe temeno endo tarik 1 dwe mar 6. Wan kacha Galoji Panoran kod Omari Nash jok madhi chwake ma serious. Ichwake to wanene LTN Luo Trending Nation mit maratari. Mogik imed parne ni kopo ni dwaro kate ni dwa ni loso odi maber kabisa imanyo Windows Interior. Windows Interior loso gimoro moro mar iot. Mar iot katin gypsum akiana yani gimoro moro midwa no dos go iot imanyo Windows. Gen kache chaendo e Facebook, YouTube, TikTok, Instagram man Windows Interior. Jatelo ine mono podi wuoyo
ne wan ka chendo kumni wacho ni kati wacho ni ajawa to the world to nitiere gik moko ma bende pod tamowa kanyo. Achiel gin weche mag mafans. Areyo ok wadwa ni ng'ama mielo mari omiel Geneza. Iluongo ni Geneza Fire. Geneza Fire. Then bende ni cheke wacho ni gima thino en ni kwaneno international artist to pod gimiyo mana curtain raising. And for you, on your side, you don't support that. Yes. Ingini Oangla ose penetrate Kenya sani Oangla number chiel. Ningu beni one proud of that. Ni onge tribe mathumb gi winjo mopogore go Angla. Kuro anana gombo ni kaka wase Kenya wase ingo. Kuro ningu beni wawuok oko. At least kuro world ngeni nitiere Oangla to exist en chia moro ma serious. Yes, momiyo an gi pacha ng'ato bro kawa marach but anto poka support wach curtain raising. Poka support. Ma insani kopone kaka na penji kanyo no endo ni ka international artist to biro to mi ni curtain raise kata for 2 hours kapoko donjo. You don't see that as a big step on your side? Onge step kanyo nikech imedo gero thumb joka. Koro an emomio Omari dong ng'ato niga gi gimo biro timo. Ang'o mokeli yudo kitime ito change mane midwa keto. That's why emomia wacho ni an gi pacha adwa ni ka Nyasaye nyalo kudho na muya to Oangla odhi obed ni winje e pinje te to miye luor mana kako mi luor thumbe moko. Yes, mane gima nagombo. In kaka jajawa ng'ama bende kore miyo pek ajawa kaendi an akonoga ji pile ni atimoga interviews but gisani nitiere be ambe joma miyo pek. However much ni gimbe gitimo interviews gine platform tamiyo gi pek. Kipenja ni mane bro kuni kaecha ni Obina pod time maber and ng'ama time maber nyaki I appreciate wacho ni clap for them when it's their time so that you can also be clapped for when your turn comes. In sani inyalo pamo ne ng'ame wacho ni bwana ng'ane to big up. Yeye na go Angla but ng'ane to goe gisani amba ng'iyo monda bed kanyo. Jothumbe wabeyo gitimo maber but aparo ni aber adhi goe. Ikoni katubedo ni giber kamano but imbe ber. Ajia mini wadhi goe. Kwariwore wadhi goe gi joluoge. Kaso wakete oko. Okay. Kura ber. Iluongo ni Geneza Fire. Ijalo dojo kanyo bingie Geneza. Geneza kanidonjo Angla. Ng'amono mi gik mwakoro waluongo ni inspiration, like who inspired you mondo mi be idonje ajawa. An nabedo inspired gi Rico Mondi, Ogina Koko, wan ga Luo Jipanoran, wan go Nyulo. Those are some of the mentors ma bende no driver ma koro bet kuma ntiere kani endi. And mani koro saniti yudo katimo interviews because iwacho ni keep on rebranding yourself, you know? Wachako gi simu, wachako gi lapel, wakete dhowa kama keto kama masani koro wan gi microphone and we are still aiming to have maybe podcast mics, you know. So in ng'amono inspire Mari kadongo na winje ka Owino Misiani ne ntiere gi messages e thum. And an kadongo Owino Misiani na winjo ka ero winjo thumbege ma na wacho ni chieng' moro Nyasaye kokudho na muya tamba bia goe thumne. Yes. Ungeni ubaga like ke penjo ng'ato most people ok biko ni jajawa wadgi bro winjo ni bwana Odiyo Misiani bwana weke Jakolenya. And then my question is weke Jakolenya nok go
Dio Misiani. Why is it that you people do not want to give credit to those people that are there watching Buanano Sogo Winyo? No inspire like can adongo can una bido ya thom nga masani da pako. Ni no inspire en ouma ilung no ous basement. Oh mana le moga pile kinyi gotieno ala mo Jehova wono simbo mi angetina o mi wele say ma winjo ni ogwege joge dongo mi mama na obera iri ni mama kalando ritio di obera iri no mama jadia waka ndero nemora seriously iri na iri obera winjo manyiso ni sani kana bet jathum to no penja na miyo credit ne ous basement iwinjo ne thumbe mora kachaka dhi makoro wamanyo modan ng'ato ne mora ka kendi luongo ne Musa Jakadala era remo sauchiele wange nadonja ero tondon sauchiele wange nadonja ero kana mokana nadonja sechego kano kobura kanyo nadonja sechego ayudo toto kayweyo mos ayudo wendo karita mama nyadundo ranga to buonjo ngen mago gik mono inspire kadwa bedo jathom niwinjo like jino ng'ang'ano mari to dhi bedo ga joangla nikech class 8 kanyo ana chwado angla marach like na kram go angla iwinjo so jino ng'eyo but jo angla magothum koponi penyo ng'ato okodwa ne ochiw credit ne joma nitie uchiwo credit kumoku goche kibedo inspired gi Misiani ang'o muni gothum manogoyo ibire o angla why penjo no ber kabisa ing'eyo watemo mana local taste mondo waket into modernity but owangla kokigero mabe poko odono pokorum ongla kokigero kuro wagulo wakita thum mondo bed into modernity matiende ni koro nyalo blend kata ka koro ago kulabu gi jabongo to koro nyalo blend moloyo kaka jowakane goe you understand but okinyal kona ni achwad ponda ta dhire kendo gi lweta gi kato gino dhe gwea emomio ananyisi kuma gino ae gi ng'ama no inspire to gi gimo mio no inspire nitiere gimewacho ne Oangla is cheap. Oangla is cheap in terms of production. Oangla is cheap in terms of live performance. Oangla is cheap in terms of composition. Nikech iyudo ka ng'ato chako Oangla, iyudo ka chako ni ai to wacho nyinge. Iwinjo to fulore. Iwinjo ko chako introduction. Ano mina tieno jawaya. Ano mina kinyi jangoma. Manyiso ni itimo introduction. Kasti dhie a relationship nige thom. Ango mitime thom no. Itikonoa. Iwinjo. Kawuna yuayo ngolo. Ng'ato benyone. Iwinjo ni ananyono ndoma. Ng'ato butinge. Anatingo ngolo achiko kamagambo. Iwinjo. Kuri wawacho ni ginie obedo chip. Kasti muso je chelari dek. Tikono ji nyaka ni thum guro. Aero thum loko. Tudung dung tung tiu. Keding tung mayo. So iwacho ni en sama uchip. Kidhi katamane performance idhi yudo kinyalo kao katamana ng'ato koya e kanisa. Tekno ng'edi yuki. Endu tin anywhere togo rolls. Iwinjo. But koro chal ka gima chunyu to nie benga. En mani koro mondo meyang yud ja gita ma bass. They yud ja solo. They yud ja drum. Mago drum set full. Majon gi menyono pencha. E masamuru kuru tamu. Kuru rengo ubiro kuma chip koni. Mano miriambo mari nikech ago gita. In gimoro ka? Ago gita mabor. Lakini Omari ineno gimiwacho ni ai kata pakruok. Gigi ne joka timo kalore ni juogi ni biro ketimo ang'o.
Nitiere ng'at moro ma juogi en make maka teka no mula jawacha to winjo ka juoke no osebiro. Nitiere ng'at ma koywak to winjo ka juoke no osebiro. Kionge nyaki winji ni juoka wachang'o ang'o ma juogi dwaro. Emomiyo ineno ka ng'ato samoro nyalo chako gima samoro opakore mopako dalagi koka juogi lor. Koro magi to gini juogi Omari. Magi to juogi. Be onge chieng' mibiro loko angla ni kori datime mopogore gi kaka juogi dwaro. But kan juogi neno likes mag the likes mag Odongo Mayaka. Dun neno kata kaki go bul iwinjo. Amina ye duogi dala nyithindo tindo pong mamoko dwaro ga kendo. Amina yo iwinjo to yudo ko gerwako lauma Owacho nang. Lele Tiende nang. ye lele. Manyiso kimbe negi go lele. Adani. Ai gero kori loya bura. Lele Mayaka. Yo nyaka ye moro bede. Iwinji nang'o ma juogi dwaro. Lele gwori garundo mani koro to ni nyarundo. Nyaki winji nang'o ma juogi. Jathum jiyo chayo moro mina dundo gadi chando. Okay. Maneka. Koro asiyie nini ati en juogi kake wache no. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wando's Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari. D-Star, apora uchiel nono star, ang'wen achiel uchiel hash. Sepeno luongwa jokoko e diero tiendo. Anelamo mama nae mokonya. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Awinjo kaka iwacho maber kabisa jatelo. Kiwuoyo iwacho ni nyaka koro modernize. En mane gin gik mage mabende sani koro wanyalo wacho ni ne timore chon ma ok gomb ni kaka in ng'ama donjo music sani kik idonjo godo kata loki. Ng'eni chon. Thum ne okomi pek kaka tich. Thum ne okaw kaka nueng'o manyalo pidho ng'ato malok society. Koro sani thum onego bed kambi ma thum onego mi luor, ma thum onego bed ni koro en gimoro mamiye kiwango ne mamiyo thum koro dhi bedo gi ndhadhu. Mane kwayo maduong' mana nyalo sani agombo ni at least ka Nyasaye omiya ngima dong' anyalo show as an example ni gini koro en kambi to gini nyalo pidho ng'ato, gini nyalo loko ngima society, gini nyalo gero skul moro, gini nyalo gero orphanage, gini nyalo kawo mond liete moko through thum mwagoyo ni kik obed raha kaka ji ne pare nikech thoth ji ong'eyo ni ijathum ato mano to weya Mano ijachode. Ijathum ato jathum tok dadag go. Ose ineno sani koka at least ji chako neno ni thum en tich kaluwore inyasiem ni machaka ng'ane ogo thum, machaka ng'ane ogo thum ogedo, machaka ng'ane en gi utege en gi mtokninge. But chon ne ok okawe kaka ti, nokawe kaka kama ji tieke marach. Yes. Gisane isechako live performances magi koso podi golo mana wer pok ichako live performance? Atimo live performance. Band wa iluongo ni Tetemeko Musical Band. And Tetemeko kata kawuono wadhi gocho. Kawuono ugocho kanye? Kawuono wadhi gocho kamoro ni Tipsy Lounge. Nitiere Maria Stage. Soweto. Yeah.
Jo Soweto te wakwa mondo mi wadho mieluru Geneza Fire iluongo ni sanduk maiti maliet. Geneza Fire sanduk maiti maliet koso mamach. Ken Geneza Hot, Geneza Fire nyiso ni mamach. En sanduk maiti maliel. Koro ka in Maria Stage tafadhali wadhiuru mondo wa support jathomwa, and then maybe one of these fine days you'll invite us at least wabie a live performance be watang neji wadoni wachak tango ne jogi endi kakitime. Nitie gik moko miluongo ni loso ji moting'o kaka ring, kitamba gi gik machalo kamago eko. Jomoko be negore kaka winjo, an pok aneno ng'ama onegi, watna pok otho, but mago gik miwacho ineno fans wate makechoko kanyo ibiro winjo mari ng'ati mane mosenegi ginego ng'a, and an to koponi ati donjo ni wuo mofuo tamba fuo iwinjo. Koro koponi donjo ga yany jatelo wan ayanye mwachulo got mabende jovo ng'eyo kech bang' ayany no watero sadaka. Koro koponi donjo ga yany ni dwa yanya to Jehova ng'eyo ne wuoda ne to namiya yany ema ochulo go ot, to ode no ema opake Jehova. Bang' bako no ema wayudo sadaka no ema igero go church. Koponi donjo ga mari fuo imbe fuo tu mari chieth meru olond meru ena like yeah ena come and get, yeah, you bring you get it. Koro wachna wach ring iseyudo mane jatelo koso ipango nego ng'ato. Na timo ne kijana moro interview kacha iluongo ni Chogo Wuod Asumbi, en owad gi Aroji Chogo. Owacho ni en koponi ati nego ng'ato no nyalo tere kumoro to yie. Omari adwa nyisi ni onge gimoro ne ring e bwo pinyni. Onge gimoro ne kitamba e bwo pinyni. Onge gimoro ni yath e bwo pinyni. De gigo nitie. To katin didhi adhia kacha to ma studio tiga gani teka ni ng'amo dhogi ti trend. Kendo jite hapa ndego thum. Jite hapa ni dose manyo ring no. Omari samoro beche okuyota enya. Omari ng'ato do uso kata lo mondo yud ring. Onge gimoro ni ring. Onge gimoro ni kitamba. Onge gimoro ni yath. Tiji matek to gi composition ni maber, to gi consistency mari, to gi kaka relate gi ji, to gi kaka iji beba, to gi luor mimiyo Nyasaye kichiewo gokinyi lam Nyasaye ni Jehova ma to giman mane miya anana na dhano no kanya chwera gi michna. Ikwa Nyasaye ni ka en tich adier to igwedh tich lweta to kony go nyithindi. Ma wangla umbulemo uchiewo jawangla lamo Nyasaye nikech onge jachien mamiyo ji mich. Nyasaye mamiyo mich to miyo tije mopogore. Tich mwatimo mar wangla ok en richo nikech in fact wapuonjo ganda to thum e gima puonjo mi winj kabisa moloyo kata mana deteri sel nikech you understand it ki and enjoy. Koro in fact wan Nyasaye mor kodwa, bono bongo mor kodwa, nyakalaga mor kodwa dua. Nikech wan wapuonjo ganda magi winji through thum momiele. Sani kawacho ni timbe Jezebel kabisa, timbe Jezebel ni mama, timbe Jezebel michame fea, timbe Jezebel ingeni, timbe Jezebel ni thokidhero, timbe Jezebel akweri, timbe Jezebel kabisa, timbe Jezebel apuonje lakini mitne omielo. Na winjo kata kochakore gi Prince Julie Benesia muji tiwinjo ko en gima mit ma ji mielo. Dunia mbaya utakufa mbaya kama umbwa, kichwa na homa, tumbo na homa, dunia mbaya meza dao koro manyiso iwuoyo gi ji to mit. Yes. Mano wan Nyasaye tiyo kodwa kaka iluongo nade. Nyasaye tiyo kodu tu kaw mond ji Omari wacha ni upuonjo ji tok ni Nyasaye tiyo kodu kanye mikethego. Gima sani olo angla ng'ane no kaw dayo miye mtoko bolo kia ng'ane okaw dhako mane kia ng'ane otimo dhako mane nade mano Nyasaye tiyo kodu. Unemu ketho gino donjo ineno jomo donjo kae ema ketho gino. Jehova tiyo kodu ni kaw dhako mane gi pesa icham
Tibon. Ondiki e muma. Ni nyon dhano wadu kidho. Tiende ni Omari. Ka Omari osiepna. Awinj vas mar chode. Ni nyon dhano wadu kidho. Tiende ni komari osiepna. Titiyo Omari. To Omari osiepna to nitiere jal moro ma en osiepna ok en osiep Omari. Oyiene bet osiep Omari moingo kaka en osiepna mondo timango ochop kuma dwaro. Ondike muma. Ok en gima ine miwacho. Ok en gima ine miwacho. Ondike muma. Ni nyon dhano wadu mondo ichop kuma idwaro. To chaki kono wani gig piny. Ni wawegi e piny. Tiende ni Omari kago thum ticha mori nena na chodo sawa in jaja kaka iparono to Ruoth Nyasaye mawacho ni gig piny to nwawegi e piny ka Manyiso ni kata chode wane no worries wachodo wawe piny kwa donje polo jirom ok advice ngato no choti ngeni kore iketo wacho baba okay atemo wacho niya tim gima mori maber ni mingeni chieng' giko ano kadwa jajo dhano wadwa to nitiere chieng' giko makoro ng'ato ka ng'ato ibiro ting'o mosalape sani kikiting'na kikiket na richo mikia nikech nikia richo maduongi matin ruothe mabiro pogonwa ni chode ne richo kare kata chode kare no richo Kumiwacho mogik no to kendo mit ni samoro wanyalo dhi e polo to ayudo ka kare chode no kricho kanyo to nyalo favor chuo mang'eny bwana ne donje polo to yudo ni chode no kricho miwacho ni mayo kor ka jirani ne dwara jirani muno ting'o chieni ato nyako chanawe wanyalo chako dok e piny once again koro gisani mia plans gi kwatieko interview ni endi kona ni in kaka Geneza Fire gik mage miiko ne ma fans gi in gi single release moro midwa ni drop nwa kanyo no endo koso in gi video koso collabo moro an gisani agone Nyasaye kamano nikech wadhi through wende wa boro gi wagol Tuesday koro giwuok oko gite wapango koro wagol gi oko to mana kaka nanyiso ganda te nakwayo kunyalo mako lweta at least mondo wambe wachop kamoro to gi wechewa mwapuonjo go ganda gi gisani wan gi thumba boro wagolo gi Sound City Studio mwagole wende wagite koro wakwayo koro wabro duogo wabro lando kendo LTN News platform ni mabro lando nu kamwadhi time launching mogi kadwoko ne LTN News kamano ni mar sani miyo wa platform maber mar ji express mar ng'eyo Omari onge mibadhi LTN News ibiro nono ok ichul gimoro ni kokibook interview adwoko ne LTN News kamano akwayo Nyasaye kigwedha tigwedh LTN be nikech idwa era wigni idwa era moko beri nyalo pogo ne LTN News be at least koro wanyalo dhi maro ne awa sami gwedho ji gwedh LTN mondo modong matini wadgi ko gwedho to gwedho ji mang'eny we kungu gwedho koro blessings opore ka kopogoni rudha gwedha koro kodong ti gwedh LTN ero kama na yenya nyakora mogi waringe YouTube kaje chendo mondo wamany Geneza Fire to kimigi namba ni samoro ng'ato gine koso ka ng'ato dwani gone shoto nyako tudre gi manager wanting ene yudo ayuda namba na public by the way go kanyo but kopo ni kele walo ni Omari mana ngomi keto no gol okwa gol i flash man to blacklist koro jok miwinjo ka lando ani Omari block ji kopo ni atidonjo gi walo to blocki namba wa public to ti kode maber ti kode maber sama namba na podo we nono ni ti kode maber mbele ka ibro yudo maka nyako mori mama kokol ya Omari bado ako busy to nubiro wuoyo marachi koro sani pod en public ti kode maber namba ni in public also into gimanyi Facebook inyalo yuda e platforms mang'eny yuda Facebook inyalo yuda e TikTok inyalo yuda Instagram to bende kotami gochine LTN News nyalo trace mayuda iluongo ni Luo Trending Nation wadi chwanjere kodi Luo Trending do mana abbreviation mare news onge kanyo en nation
LTN Nation. LTN Nation. Luo Trending Nation. Agomos. Bwana wedwaro promotion e platform mikia. Luo Trending Nation. Good. Idwa wuok kedho wacho yie natimo interview LTN News onge ka. N Nation. Akwang'won. N Nation. Aya, koro inyalo tuduri kodwa mondo wa connect gi iluongo ni Geneza Fire. Erokamano chakibed koda kendo ang'ama notayo ni chenro ni denda no Marinash chieno jemo ne mbele. Chiene mineno mbele ming'o. Eming'ondo boka. Bana webedo ng'apa chiricho. Kata inyalo wacho ni dhako ngude nigi chake kore kubnyariyo to pod chwako sitirungi. Wachakoro muru kendo wago erokamano bende kaya chendo ne TBM International mabendi okelo promotion ne wasani koponi ng'ene timo gospel. Omosh waneno ka loso gospel ne kaya chendo odwa golo TBM International. Thank you so much. Wachakura waromuru kendo next time poden mana LTN Nation. Luo Trending Nation. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari D-Star abora chela Rio Star abirio abora ngwen hash Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, what's up guys? This is Awiko Jakabunde. Ma NLTN Luo Trending Nation. Mae giro nagi. Waketu pachwa a Trending Luo Nation. Donge nyasaye mwala monitok ni. Monde yuda Damandiv kod Densi Wood nyako chien kaka skiza tune mari D-Star abora chela Star ochiko aria boro hash. Anala mo nyasaye no gwedha gi nyara dak. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.